Eodwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma Eodwa. Amosi no imore kamoro maintiere janeno mar Color TV. Midhiambo makawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 2 dwe mar ang'wen higa 2026. Machiegni weche manyien e kidieninde mar machiegni pacho kama waikoni mathoth to motelo yude thuond weche ogogo. Kweth jotelo makwero piny owacho riwruok nendo mar United Opposition odiochieng' makawuono mole chiro nendo magikomba kendo kwedo muko manyocha ne otim ka gisingo mar chung' kodgi neno ni giyudo ratiro. Court order kusema watu akikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara. Chendo mag wuoth ne orochore malich mokalo e apaya nendo ma Nairobi kochomo Nakuru e gwenge koma Naivasha bang' rowere makono endo bago ng'anyo ka gikwedo kanyo endo okambi magera apaya nendo mar Ironi Mau Summit kuom rem mar ndiko rowere makono endo e tich. Shida ilikuwa kazi, watu wa Naivasha wanataka kazi, waajiriwe kazi. Juu wanaona watu wengine wakiingia huku na tubag na wao wachukuliwi kazi. Oganda mapok nyocha ne okawo pande magi mabende ne gioro kwayo magi ojiwi mar mondo mi omoli kendo okawo pande makamago eko ma adhi romo 500,000 mapok okawo nyaka gi kinde ni pacho ka ndi mangima. There are 462,000 IDs that have not been collected, and one of the things that we do in this sensitization exercise is sensitizing the chiefs. Josiasa mapacho kaendo kwa mar mondo mi oyiyo nyakwe kendo giwek bero jotelo go eko mago ya gogi ka achiel kod siawo jopiny. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. Ane mago ka achiel kod mamoko mathoth arwakine machiegni bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achinga. Ochako kamoro ni kweth mag jotelo makwero piny owacho riwruok nendo mar United Opposition odiochieng' makawuono koro ne omole chiro nendo magikomba kama oganda nyomu kanyendo kuondegi mag uso kod tend kaunti nogo ma Nairobi. Jotelo go eko moting'o ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua, ogai manendo mar DAP Eugene Wamalwa e kind jotelo mamoko koro kwedo malich mokalo muko makamano magiyango ni piny owacho timo mar mondo mi koro yak lo mag oganda go eko gisingo mar biro chung' kodgi kendo neno bende ni koro komagi lobgi machalo kamano ka giyango bende ni doho ne ogolo chik mar mondo mi kik tim muko makamano magiyango ni otimi e tok chik. Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu akikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara. Lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Ni wizi mtupu. Hata serikali ya Marekani leo imesema haiwezi kufanya biashara na hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo ni wizi. Huku tunaelewa umuhimu wa Nairobi River. Tunaelewa sana. Na lazima tuhakikishe ilikuwa imekubaliwa makubaliano kwamba kutoka kwa mto mwenyewe iwe 7 meters alafu ikaje ikawa 30 meters. Je, kutoka pale kufika kule ni mita ngapi? Ni uharibifu, sio uharibifu. Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gekomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gekomba mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani.
Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako tulegeshee watu ya Gikomba. Mimi naambia nyinyi watu ya Gikomba, mimi najua mmeumia. Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres. Anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu. Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku, na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hasla. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Harambe! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo. Kama chile ni jotele duandu siasa mari UDA ka hotelegi kanyendo kura jagoro margi maduonga manindo Hassan Omar Sarai ka chile kura governor manindo Malamu Isa Timami nogo tacha e county nogo e manyo siri ne jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto. Jotelo go ko yango ne jatend piny osechwalo chindo mag dongruogi mathotha e gwenge go iko makadho wadh nam chumbi kendo jiwo oganda makono mar mondo mi osiri gi lwedo kata siri jatend piny Kenya lwedo e yiero nendo maiga manyien, kama bende koro gisingo mar biro neno ni gichung' kod oganda makono e neno ni gichiko itgi ni wechegi mawuok e dho jotelo makwedo piny owacho. Tupigeni kura kwa wingi ili wale ambao wanaona kuwa Lamu UDA haina bao tuambie ole wao. Sisi hatutakuwa wenye kukosa nidhamu. Tuache mahali, tuache rais ambaye anatujali, twende kuangaishwa na watu ambao hawana sera. Kutoka dunia ya Kenya iumbwe, ndio tuko na wapinzani wenye roho mbaya, wapinzani wenye ubinafsi ambao hawana mpango wa wananchi. Na wakati Rais Ruto anafanyia kazi wananchi, wao wanataka kulete fitina, kulete mambo ambayo wananchi hawawezi kufaidika. Ndio mara ya kwanza kwa hii serikali kuwa na mawaziri wanakaa ndani ya cabinet, ndani ya maamuzi. Ndio mara ya kwanza tuko na deputy party leader. Si serikali ni yetu, na hii Jamhuri ya Kenya haiwezi tawaliwa na viongozi ambao hawana sera. Hii Jamhuri ya Kenya haiwezi kuwa viongozi wale wanaopinga hawana la kuonyesha. Ama wana jambo la kuonyesha hapa Lamu? Kuna mradi wamefanya hapa Lamu? Kuna chochote wamefanya hapa Lamu? Na wale walikuwa kwa serikali wasiwadanganye. Kila mmoja anayezungumza alipatiwa mtihani wa kuwa kiongozi, lakini hakuna jambo walifanya hapa. Hii jamii yetu ndani ya pwani, ndani ya Northern Kenya, wakiwemo Waislamu, wakiwemo Waswahili, wakiwemo Mijikenda, wakiwemo jamii zote, kwa miaka 60 ziliwekwa nyuma na wale walioanzilisha hili taifa la Kenya. Lakini twawaambia pale tunapokwenda ni safari ya ukombozi, na UDA tunatangaza kwamba sisi hatutorudi tena nyuma. Ni Ruto 2 term, tukisukuma gurudumu mbele. Hichi chama cha yellow, cha mandano, ndio tumetangaza ndio chama rasmi cha pwani. Hatuwezi sisi tukawa chama chingine ambapo chama kinatawala Kenya. Kuma chile ni chendo mag ne obedo koda chochni kuom thuolo moyo seche ang'wen manindo apaya nindo ma Nairobi kochomo Naivasha bang' jopiny
mawuok e gwenge ko mag Naivasha to moloyo rowere. Koro dino apaya noendo ka gidwaro mar mondo migi tich e kinde ma igero apaya noendo mar Ironi ka ochomo Mau Summit manyocha ne ogolo omenda kod piny owacho mamalo. Giyango ni oganda mawuok e gwenge mopogore opogore gin mago eko mabende koro osebedi ka indiko e tich e kinde ma gin kaka oganda makono pok omigi thuolo mar mondo giyud tije momiyo koro ne gibago ng'anyo kendo kwedo tend kambi onogo. Kata kamano endo jalup County Commissioner makono Josiah Odongo oyango ni oganda makono bende koro ne omi thuolo mar mondo ndigi e tich ka gisingo mar biro neno ni koro gitieko ywaruok machalo kamano ma koro nomiyo oganda go eko ne koro owe bago ng'anyo. We will employ more than 70% of local employees. Okay? Yes. By Tuesday morning, I think before Tuesday, the DCC and the chief will share with me the list for the local people. So by Tuesday morning, all the people for the list can come to here for interview. For local, we have employed more than 10 people. Yes. Yes, because we are just coming for 1 week and we are not start any construction for the project. Shida ilikuwa kazi, watu wa Naivasha wanataka kazi, waajiriwe kazi. Juu wanaona watu wengine wakiingia huku na tubag na wao wachukuliwi kazi. Sasa ndio ilikuwa imetuma barabara ifungwe, na sasa tumeomba msamaha. Kwa wenye walikuwa wanapita kwa hii barabara, tumeomba msamaha. Watu samehe, watu wa Naivasha sio wabaya na watu wa Kabati na Medhuri sio wabaya, ni watu wazuri, lakini ndio inatuma wafuge barabara, lakini juu China amesema tutapata kazi, tumefurahia. Tumekuwa hapa kila siku tangu hii project ianze. Tumekuwa tukikuja hapa kila siku tunatafuta kazi. Tukikuja 6 tunaambiwa jaribuni kesho. Na sisi wanatuambia immediately. Tukikuja hapa 6 tunakaa hapa mpaka saa 3:30 asubuhi. Ati wanakuja wanasema ati wanataka watafute officials. Wateme shida ni nini? Tukifika saa 3:30 wanatuambia endeni kujeni kesho. Tunakuja kesho 6. Tunakaa hapa hadi 9. Tunaambiwa tena endeni kujeni kesho. Kila siku. Jana tena tukakuja hapa. Pia mimi nataka niongee mbili kwa Jana pia tulikuwa hapa hiyo 6. Tukakaishwa hapa hadi 9:30. Ndio wanakuja kutuambia aje ati saa hii holidays zimeanza, endeni Easter zikiisha mkuje Tuesday. Mimi kutoka Januari nimetafuta kazi hapa kila asubuhi mpaka jioni niko hapa. Watu wanatoka kwa Kisumu wanakuja kufanya interview hapa. Mpaka Masonja ametoka Lamu, sisi tuko hapa tunakufa njaa hapa. Tunataka serikali tusaidie toka leo tupate kazi. Jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto odiochieng' makawuono singo ni dwaro mare maduong' en mar neno ni oriwo oganda jo Kenya duto kanyakla kendo kwe makende obedo e pacho kaendi mondo mi chendo mag dongruoge mopogore opogore koro chopa ne oganda e gwenge duto. Kawuok e twak e kaunti nogo ma Nyeri e kinde ma bende koro noluonge nyasi nendo mar alama e gwenge makono. Oyango bende ni odhi kedo kanyendo koda jogo mauso yedhe mamero ji mabende koro oseketho malich mokalo ngima rowere pacho kaendi. Rowere bende ojiwo mar mondo mi oyone ni gitiyo matek kendo giwere koda tiyo koda yedhe mamero ji mabende koro rocho ngimagi ka olero ni gitiyo kanyakla koda riwruoge makedo koda yedhe go eko moting'o NACADA koda pisasa makedo koda yedhe makamago e bero ngima rowere. Na umoja ni mapenzi ya Mungu. Na Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu wataitwa wana wa Mungu. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mnasema tuungane ama tutengane? Mnakubali tuunganishe taifa letu la Kenya? Niunganishe Wakenya wote? Wangapi wanasema niunganishe Wakenya wote? Nione kwa mkono. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Nitaunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, ndio tuzime ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Wakenya wote waungane, Mungu atatubariki, Kenya itasonga mbele na tutafaulu tukiwa sote pamoja. Nasikizeni nyinyi vijana. Mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe.
viongozi wa kanisa hapa, wazazi wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze, katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa anti-narcotics unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Ekawabire kaunti ni ma Kisumu wedo ne migao nendo mok mar piny owacho mong'ere kaka Make Me Smile koro chako chenro nendo mar bedo pur gwenge mapacho kaendi mar mondo miyo ne ni koro chiemo moromo bedo e kind oganda. Chenro machalo kamaendi ne gichako ka okalo e chiwo kothe ne grube go mag nyamrerwa mowuok East Kolwa e kaunti ni ma Kisumu, mana kaka jafwambo marwa Justus Adoyo oleronwa. Migao no ero ma ok mar piny owacho Make Me Smile Kenya makinde duto de onge ma nyithindo go ekomba nyiri e pacho kaendi e kod gwenge eko maoko. Odiochieng' ma kawuono chako chenro moro mag deo ngima oganda e gwenge mopogore opogore ma bende giwuoke, ka okang' mabiro neno ni giketo chiemo e mesa kanyakla kod e puothewa e pacho kaendi mangima. Odiochieng' ma kawuono Make Me Smile Kenya ne olimo gweng' moro ni Angola e Kisumu East Sub County e Kisumu County, kendo chiwo kwan go eko mag kothe mopogore opogore ne nyamrerwa go eko ma bende chiwo thieth e kind oganda. Migosi Simon Peter en jatayore tije Make Me Smile kono. Odiochieng' ma kawuono wariwo paro gi CHPs ma Kolwa East. Osebedo ka kony dhi mbele Kisumu County, to ne wayudo kwayo ni CHPs ok osebedo ka yudo kony madhi mbele gi. Koro ne en odiochieng' makende ma kawuono ne wago mbaka gi CHPs, wago mbaka maber kendo wamiyo gi kodhi, wariwo paro kendo wan gi geno ni kodhi ma wamiyo CHPs gi dhi keto gi role models e community magintie. Erokamano. Kabende Migosi Simon Peter koro ne oneno ni ber mondo ne gichiw sir maket kod maendi ne nyamrerwa go eko, ka owacho ni kinde ndalo duto oganda paro ni gidago ngima maber, kata kamano mano en mana leka. CHPs dhi through challenges mang'eny nikech e gwenge ji ong'eyo ni gin joma nigo, to adiera to opogore. Emomiyo ineno kata ka kony biro timanyo joma vulnerable, to CHPs gi are not part of jok mimanyogi. Koro gima watimo kawuono ni en ranyisi ne jotelo mag migepe mopogore opogore mag sirkal kod maok sirkal mondo ging'i ni ngima mar CHP ben ngima dhano. Kabende maendi en tim mabende nopo malich mokalo kod achiel kuom nyamrerwa go eko mano Mikael Lilian Chacha. Godiochieng' ma kawuono ma Dr. Simon Peter elo Make Me Smile oneno ni ber mondo obi olimwa, wago kode mbaka mondo uplift ngima marwa kaka community health promoters kalure kod kodhi momiyo wa kawuono. Elo CHPs duto ma Kolwa East, we are about 99. Agone gero kamano bende kuom chopo mondo warom gi daktari mondo wayud gino madhi loko ngimawa in terms of food and economy. Kabende korka kore Mama Dorothy Olweny to go manero kamano malich mokalo kowacho ni oseloko lo kendo oseko puothe, kata kamano gima nochwe puothe no ero koro ne pod chande. Mokwongo agone director erokamano kuom paro CHPs, kech wan duto ne samoro waonge kodhi to onge ng'ama nyalo ng'eyo, ji oparo ga ni wawinjo maber. Agone erokamano kuom miwa kodhi, amor kendo ating'o kodhi adhi komo nikech ma certified seed ma samoro notamo CHP moro amora ng'iewo. On behalf of CHPs, wago erokamano ne Simon Peter kuom parowa. Wach mabende osir machiegni mokalo kod achiel kuom jochiw thieth e gwenge makono kendo nyamrerwa mano Migosi Jacob Ochieng'. Kaka an nyicha asepuro to kodhi nya aongego, mana aparo mana kaka dadhi nyiewo kodhi to pesa pod aongego. Koro ang'e ni kawuono puotha cha adhi kete oduma kendo mondo mi apur kaka jowetega puro. Ne director Simon Peter wago nero kamano
kuom Erokolwa East kech nochako kodwa chon pod en kodwa kendo parowa kaka CHPs kendo pod walemo neno med konyowa nikech kony to pok orumo koro wakwa kwa Nyasaye mondo mi otelne omed konyowa kawuono to wamor kabisa kendo wadhi komo wate. Ne Kala TV koke gwengegi e Kima Gangola East Kolwa Kisumu East Sub County Kisumu County and Justice Adoyo. Janero mara yiena mar mondo mi wakaw yo mokwongo waduogo bang' kinde machuok kumane ndo med mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Machiegni kendo e kinde ni endi ma oganda medo jiwe mar mondo mi ondikre kaka jolut ombulu jogo modak kod Ang'ole kaunti ma Migori koro kawo thuolo makamano mar jiwore mar mondo mi gidhi gindikre kaka jolut ombulu ka otelnegi kod jakom margi e gwenge mag Suna West giyango kanyendo ni osebedi ka ojwangi kuom kinde malacha kendo jotelo bende osebedo ka kawo ting' mar neno ni gindikore kaka jolut ombulu ka kuonde geko mag ka ng'ado ombulu bende gilero ni osebedo ka nitiere mabor ewi mano endo koro gi kinde ni ende gikwayo mar mondo mi yie sirgi lwedo ka gichokore kanyakla kendo jiwore mondo mi gikaw ombulu neno ni giyiero jotelo maber ka gikwedo kwet ma bende koro osebedi ka okwedigo kata oketgi godo tenge. And we have some difficulties that we cannot even reach in the centers for the registration. We urge our fellow to come out to support our people from the homes where the local they were to the centers so that they can be to the one of people can get the registration card. So if you can see us here today, I want to say that we have been left behind so much, and we are just reminded us when we are going for election, which we don't want that. And I want to tell the leaders, we are the people like other people, and we have the families, and we are the parents, and we want them to assist us in all ways that they can reach us. Kwa wale walio bado hajachukua kura ni kiwete sana, tafadhali, na tunawaomba wale walemavu wako nyumbani, na tumeomba kwamba ukifika saa ya kura tutapata yale yoyote kutokana na wale wakubwa watakuja na wapikipiki, watawabebwa, watapelekwa pale mnachukua kura, alafu watakata kura. Ukifika 2027 laini kama hiyo. Kama tunaenda kupiga kura sisi kama walemavu, tutaangalia yule ambao ameweka agenda yetu imekuwa kwa hiyo slogan yake, huyo ndio tutampigia kura, kwa maana huyo ndio atajali maslahi yetu. That it is very important for them to participate in all government programs, including that of voter registration, as we all know the slogan that your vote is your future.
We have shared and we keep encouraging them. Persons with disability, they have been left behind for a very long time. And we have encouraged them and sensitized them such that they hold the card so that come next year, which is just a few months away, they ensure that they have the real leaders who have the Chapter 6 of leadership and integrity that can consider them, can empower them, and can do all that which is possible. And we have also agreed that we will keep thanking those who have stood with them as a matter of human encouragement. E kaunti ni ma Kisumu ene kende mori chene ni makawuono koro ne dialo kanyendo bedo kod ng'eyo kalore kanyendo koda ang'one ndo mar obwongo koro yangore ni ute thieth mathoth mag piny owacho e kaunti ni ma Kisumu pod onge koda thochgi manindo mar neno ni gichiwo thieth makare ne oganda ma kamago iko ma bire kinde mabende ji mathoth ni pod pando joma kamago e udi gino endo moko winjore ka jafumbo marwa Fellow Blaze tiekonwa ripota makamano. Kano twak kod jofwambo e kinde manoriko chopo e nyasi mar ringo odiochieng' keto ng'eyo e wi ng'ol mar obwongo, MCA mogwel e kaunti no ma Kisumu, Mikai Emilio Anyango Ginga okoni kaunti no poni kod rem matamre gi nono kotenore gi nok ma jochiw chenro mag thieth ne jogo mani kod ng'ol mar obwongo. Gino mano singo ne odhi pedho ng'ur makamano e bura mar kaunti no kendo neno ni osiptende duto mag kaunti no bedo kod gige chiwo thieth moromo kaachiel gi jochiw chenro mag thieth motenore gi autism. Nitie maduong' biro na kaendi omiyo ang'eyo mathoth. Omiyo ang'eyo ni kara facilities wa, health facilities wa ma Kisumu County kaendi kara okochiwo services mowinjore mar mondo nyithindo gi eki mondo yud kony kata thieth makare. Ne wacho ni wago kura ne katiba manyien mondo mi wayud devolution mondo services oduognwa ne jopiny at the grassroots level. Tiyudo ni jowa up to sani edi pod ok yud services gi eki. Omiyo ayudo ka it is a very big challenge. Abro dhi kaka MCA matiyo sani endi, abro dhi mondo mi adhi challenge the county government through a petition mondo mi giket speech therapists in all the 7 sub-county facilities mag Kisumu County. Mondo mi jowa mantie kuonde ma gintie go te mondo yud thieth ma ochuno ni nyaka koro gibi mana Russia. Kinde ingo odiochieng' ma kamano e skul primary mar Lek, piny owacho kwa mondo koro ni oneni obiro golo oko juok mar ushuru ne jogo modak kod nyithindo mani kod ng'ol moloyo to mago mag obwongo. Ka jonyuol bende ojiw mondo wek pondo kod nyithindogo e udi to giketgi ging'i kod jowetegi. An director Winam Child Without Limits, an japuonj nyithindo man gi ng'ol. Awareness ni watimo mondo waluong go parents ma pod opando nyithinde ot mondo gigol nyithindo mondo nyithindo join jomoko dhi school. Call to the government, gima dwagom ni sirikandwa otim en tax exemption ne jonyuol man gi nyithindo man gi disability, especially autism. Ne gijiwo sirikal mamalo mondo koro ni oneni obiro keto negi thenge thuolo mag tije kaka yono mar neno ni ok gikoso omenda mar siro ngima jogegi mani kod ng'ol. Ani Lavina Achieng' Oduor. Lavina Achieng' Oduor is a founder of an organization miluongo ni Heart Smile Organization. Kimiyo ji joman gi ng'ol 5% job allocation. What about parents? Emomiyo wadwaro ni county government, national government mondo recognize wa. We are also pushing for the 5% budget. Mondo miwa budget mar 5% ili tufanye watim gik ma nyalo miyo the regulation mondo obed in place. Ne gitieko ka gilero ni kuom kinde mathoth ng'eny kuom jogo mirocho ratichgi gin mago mani kod ng'ol mar obwongo ka gijiwo jo Kenya duto mondo koro ni owuog oko kendo rit ratich ji duto maromre. Ni Beatrice Wayumba, a caregiver ne nyathi ma physically disabled, at the same time and a champion, disability champion in Kisumu East. Ma ng'eny ne roch ratichgi gin nyithindo man gi autism mostly nikech gi kaka community nwakawo chon ma jomoko part of people mantie community sani be pod okawo ni nyithindogo nigi neko. Koro gineno ni ka girocho ratich nyathi ma janeko to mane gimwatemo golo mondo kiging'e ni kigikawo ni nyithindogo jonek ni nyithindogo gin normal people. Fellow Goblis Ochieng', Kisumu County, Kala TV. Eko machielo ni oganda go eko bende koro ne odhi mar mondo mi okaw pande kuonde mopogore opogore ojiwe mar mondo mi owuog oko kendo ne gikawo pande ogogo manyaka gie kinde ni ndio osewuok
Kwayo machalo kama ende ogole koda jagoro mongirore migao nendo mar donjo kaachiel koda wuok e pacho kaendi. Laktar Belio Kipsang ma oloso Eldoret kama oyango ni kwan mag opande moyo kanyo 400,000 gin mago manyaka gie kinde ni endi pok okawo. Oyango ni jogo eko koro mol machiegni koda apise go eko mag ruodhi kaachiel koda jolupgi e kor gwenge ma giwuokie mar mondo mi giyud opande ma kamago kendo gindikre kaka jolut ombulu e kinde ni endi ma duol mar IEBC dhi nyime koda tayo chenro ma kamano. There are 462,000 IDs that have not been collected. And one of the things that we do in this sensitization exercise is sensitizing the chiefs so that they become our primary agents of ensuring that IDs which have not been collected are collected. In this county, there are 15,000 IDs which have not been collected. And today we have sensitized our chiefs together with the county commissioner. We are already aligning these IDs all the way to the sub-locations so that the assistant chiefs can be able to use the village elders, the Nyumba Kumi, to ensure that these IDs, almost 8,000 of them are IDs of people who are applying for the first time. And these are people who are missing out on critical government services. And it is our responsibility to ensure that no ID is applied for and not picked. Freedom of press and the freedom of communication that we have, if there was any challenge, those who are affected would have come out. But again, I want to assure Kenyans that we have no reason at all. And that is why the president removed vetting, which was a discrimination in itself. We cannot go back again and discriminate any Kenyan from getting the necessary identification, because these are our young people. They want to go to the university, they want to go to colleges, they want to benefit from Nyota and all other empowerment. Janero mara yie mondo mi wamake gi kanye ndeke dienendo mar machiegni pacho Ture Sadeka e kidinyo nogo mar ng'endo weche makelo ni weche mamoko mathoth kauriwo koda ka chendo nendo mar orindi mar siasa kama dhi bedo koda migosi Iroyo Dawa mabende geto kom nendo mar MCA wuoro nogo ma Nyalenda kama dhi twak weche mag siasa kaachiel bende koda dongruok ma konendo omiyo kik bai uriti masani nyinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'.